Nekoromogi kinde mwatimo mos ne anyuola mag jogo mowito ngimagi alwora ma Bondo, to bende wageno ni kontrakta biro keto lalo makojolo madhogoye mondo kony jopiny e wuoth alwora ma Siungu, gwenge madhi Usenge kono, bende tudo gwenge ma Imbo, Majimbo kochande gi gwenge mamoko. Kawasure ni jalup jatend piny Kithure Kindiki sani koro dwaro mondo doho ma Milimani mondo miye thuolo mar dayo dho laktar Daniel Gikonyo e wi obok mag kuong'ruok kata affidavit manyicha ne opedho e doho e wi bura ma iyalo mar kaka ne othich oko Rigathi Gachagua e lemo mar jalup jatend piny Kenya. Cleophas Oluoch miyo mathoth e wi wachni. Ndalo manok tok doho miyo mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua fuong'ruok ka giyie mondo miyo oti gi oboke mano mar kuong'ruok mong'ere kaka affidavit mane ondik gi laktar mare Dr. Daniel Gikonyo. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ondiko oboke machielo mar kuong'ruok ka okwayo mondo mi doho miye thuolo mar penjo laktar Gikonyo penjo. Kithure Kindiki lero ni affidavit mane Dr. Gikonyo ndiko tarik 28 dwe mar Ang'wen higa mar 2026 ok en mar adier kendo ler inyalo mana yud kokalo kuom penjo mar dayo dho Dr. Gikonyo. Kindiki e kwayo mare wacho ni penjo mathoth luoro chenro mano mar thieth kod nonro mane iyango ni ne otimne Gachagua. Kamago riwo penjo e wi saa gi gima omiyo nonro mar thieth ne otim mana e kindeno. Yo mane oik godo mochiwo oboke mano manyiso nonro mag thieth. Penjo e wi kinde ma pach jochiw thieth ne ochiw e wi tuo mar Gachagua. Rem pedho ripod nonro mar thieth e nyim od buch Senate e kinde mane thicho Gachagua e kom. Rem chwalo oboke makamago e doho e higa achiel gi nus mosekalo. Kindiki wacho ni rem mar miye thuolo mar penjogo biro tuone thuolo mano mar mondo miyo winj korka kore bende kaluwore gi gigo ma ilieko kendo ma iluongi nyinge. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki bende kwayo doho mondo miyo kinde mag thuolo mar dayo dho Dr. Gikonyo e wi wechego mar yango adieri mar wach e lela. Moko kuom weche bende manie i affidavit mar Dr. Gikonyo ma idwaro mondo miyo penj en wach ma ondik ni jatend piny Kenya William Ruto ne ogochone ka penjo e wi ngima Gachagua e odiechieng'no mane otere Gachagua e od thieth. Okinde mag Gachagua ne omako bura ka giwacho ni ne ok omiye thuolo mar winjo korka kore kane Senate odhi nyime mano mar thiche oko e apis ka en owuon ne entiere ka oyudo thieth ka entiere gi lit e kore tarik 17 Oktoba higa mar 2024. Joyal buche adek, Eric Ogola, Anthony Mrima kod Frida Mugambi nyocho yie mondo affidavit no otigodo kendo kanyo koro omiyo jatend DCP thuolo mar yueyo e kinde ma bura mar thiche oko e apis ochopo e kirikiki e doho ma pachoka. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.